Oyaore kendo machiegni e chino machielo mar tedo gi chiemo erokamano maduong' mar yudo thuolo mari matudu kodwa juma ka juma tich adek saa machalo koda mendie. E tedo gi chiemo kawuono mana kaka ineno mbele na kendie antiere koda kek manyiso nang'o oselose nyiso ni wadwa ni mondo koro waduse to kek ma kawuono ma waduso ni waduso ne nyathi. Unya bedo ni en gi nyasi moro kanyedo kaka chieng' nyuolne kata gima moko modhuro mantiere mane gima wadwa timo kawuono to bende kaka pile kendo wago erokamano maduong' kech kinde ka kinde irwako e jikondi mano kanyedo chef man power kamano erokamano an kod chef bende longo jalweta ni chef Clement Ayub wangi kaka nying mar last born e kambua ma Cake City kocha koro waluonge ni last born bas karibu last born asante baraka ko wacho en kek modwa duso ne nyathi wadwa loso kek ma picha ne chalo kama koro mane kaka samoro customer dware kata kaka idware kaka jawinjo mar samoro dware to okelo picha modwaro mar kek koro kosekelo kama kek mane ye to nyalo bedo flavor mora mora koro maka wuon wadalo sene picha machalo kama mai kaka koro kek ne bedo kachalo bas koro ka wantiere gi kek modwa tiyo makendo wachaka erokamano koro wachako wabro keto gi kamano to mokwongo nwacho samidwa chako nyaka make sure ni kamitiye bedo maler koro wabro kungo golo part ma wiye ni mondi koro kake kachalo kama to luonge ni block pod en block koro part ma wiye ni yes ji nyalo chame ok ni en gima rach ng'ato pod nyalo chame lakini wadwaro golo gima iluongo ni shape mondo wuok moriere maber kamano bogolo part ma piny no bende kodong maendi en red velvet emwaloso kawuono koro akete kando kendo chako kawo machielo ni chako ng'ado ka agolo part mamalo ni chako golo part machielo mapiny ni bendi chaki gole teko golo koro kwasegole kamano to wabro kawo machielo ni waketo wiye to kapok waketo machielo ne wiye inyalo ng'ado kendo diere ka koro igole slice ariyo ipoge diriyo koro mok ipog didek inyalo poge diriyo kamano kencha keto mano kamano alafu ichaki duogi ng'ado makama pa jawinjo mara an mabero kateri ng'wech ahinya kendo ichaki duogi ng'ade kama e diere kama ai to koro itieke kamano koro gima wadwa timo wan gi gimiluongo ni buttercream mama bende en gi recipe mare ma different kendo koro buttercream ni wabro kete mana ka ni pako wiro ga mkate cha wabro kete diere kanyo to adhi nyime koro wakete diere kanyo kama buttercream ngene wan gi cream mang'eny sana jael wan ko moko ni fresh cream moko nitie buttercream moko nitie chocolate cream koro ere kaka iyiero madhige kek mane nitie moko ma kaka kek nitie kek ma en kaka sponge en odhi kod cream moro mar chak cha moro ma rep ma fresh cream to ma tingeni en farm ma endi farm to kek mwaloso ni bende block te block nyiso ni en kek ma farm en dense maber nitie kaka opek koro en itiyo kod cream ma nyalo hold kaka opek no koro keti cream mar pipi kamano koro kete kama koro ma iluongo ni customized cake en koro en design koro itiyo kod akili mang'eny sana idwacho ni en ibedo ng'ama onge ibedo artist igolo pok mari talent mari ma nyaso mi nyalo tiyo go koro kaka ina ok en ng'ata nyalo time to mana ni kipuonjori ken kod ng'eyo igombo ng'eyo to ibro ng'eyo maber kendo ibro duso kek mana kaka wambe waduse ni koro kichopo ka to intie kaka kori chonge mondo bed moriere tir kicha neno ka kuonde moko dhiye kuonde moko timre nade sama ichaka kama to raracha malich seche bang' wasetieke to kendo koro ber koro wadhi kamano koro ichako chonge wachaka chonge kamano Mampo ndalo moko ni singonwa ni ibotang'onwa
kek ming'ado gi wacho no powit nitie kaka ochako loso chiemo machielo kata kek machielo. Nitie kaka loso kek machielo. Ono be dwar ni koro chieng' moro sai ma samoro ma wanga jael. De be ni sani tie to kata kawuono ni dwa loso ni dwa ngisi kaka kek no podi nyalo loso kek machielo. Ma kidi chak ius ne ja customer mari. Kechi so long as ni kamitie no ler kek no en kek minyalo chamo. Ok ni ok nyal chame. Ono wacho ni gigi onge miwito. Magite. Podi nyalo loso gima ber. Onyalo loso gima iluongo ni choco ball. Choco balls. Yeah. Kore ikete bedo wiye no bedo straight kabisa kamano. Kek ngwese morum. Koro ok onyal rum. Emo miyo wacho ni jikon customer kone wange gima timore e jikon. Onya go nduru chiego kega. Kasero kama dadoga pe ni ben kilo na de kaka na dware cha. Chaki kete ratin kendo. Idwangi ka benen ki. Chaki pimene. Chaki pimene. Jikon mana mar jatedo. Kata be gima fwenyo lweti jatedo bedo moro mar repre. Mar repre ya. Ok moro mahadho. Inte nyathiwa moro mama manano kohero ga ka ochongo rabuon. Ohadhe. Ohadho rabuon. Magi mudong godo mudwa tedo koro tin. Tedo ka gimudho chamo tin mowite mang'eny. Mano be matimore lakini koro ipuonja to obede lain achiel kaka onego beni time. Kung lweti. Kik ibed jahetho. Awuoye hetho mar ketho. Tie hetho mar ketho kaka kora ng'ado kegno. Ta hadha kethe. Ok onego bed kamano. Koro mano step mar ariyo. Ewijo mara maendi step mar ariyo. Kaka osebedo no. Koro wadwa wire buttercream te alwora mare no. Eka mondo koro waume. Koro bo kawo buttercream to wabo chake gi ka gi bathe. Abro dhi kamano. Chake wadhi kamano. Aeto kisetimo kamano koro iduogi golo cream kendo en koro ok obed gi cream mang'eny. En ok obed gi maneno. Gedi cream matin. En gima bor. Matin gima moketo mano wadwa ume gi gima iluongo ni fondant. Koro sama iume no kiketo matin koro cream ni oact kaka gam. Mobro mako ang'o? Obro mako fondant. Gima wadwa gima dhi make. Gima iluongo kama mae ni fondant. Wabro role kaka chapat. Twatimore nade? Apani udhi neno kaka wadhi time. Kisetimo kama setimo kamano aeto koro wabro kawe twakite kama koro last bond ibro timo clearance ka maber to wuog maler gol mago te. Dero kamano last one. Kose kuro jenjo maro wabro golo kegni ka to wabro kete ka. Wabro gole ka to wabro kete ka. Wabro tiyo gimi luongo ni palette knife. Magi te gin pala. Magi luongo ni pala lakini ma koro luongo ni palette knife. Wan gi ma luongo ni bread knife to ma palette knife. Nyaki bed kod gi ariyo. Koro wabro golo ma kose golo ma ka to wating'e malo to wakete ka. Kosekete kanyo to nitie ng'at mok nyal ting'o kamano. Kik iting' nikech ating'o mano ibro go kek piny. Inyalo kete board ti chonge e board ka e board ni tigole kamano ka en gi board no. Koro paro ni step no atieko kendo wadhi step machielo wadhi clear mesa mondo koro last born onidwa fondant mondo waume godo. Koro wabro golo ma iluongo ni dining table wabro keto dining table aside mondi alafu watimo clearance. Nyaki make sure ni kamidwa ni the fondant
Fondant owacho ga ni fondant chalo mzungu. Yani mzungu en ng'ama ler ahinya. Koso inyalo moko kom gi bala. Beda ng'ama ler. Beda ng'ama ler. Nikech en chiemo. Kamoro moro mitie, kamoro moro ma chiemo nitiere nyaka bed maler. Nyaka bed maler. Koro abro ywaye kamano, nyaka ibed kod pi gi kitamba maber miyweyo. Sasa mitimo fondant nyaka make sure ni any step moro amora mitimo nyaka ywe mesa mabed maler. Kik bed gi gimoko ma dhi moke. Yeah. Ko bed gi dot matin tinya do koro plant bidok ochamo kek to kochako duogi. Aya. Koro pan watieko kanyo. Abe adhi kao osiepna miluongo ni last born obio need fondant alafu koro wakava ego. Koro my fondant ma last born dhi need wadhi gole karatas. Embe en gi resi mare. Last born kuja to pande. Embe en gi karatas mare. Wadhi gole otas no alafu need alafu wakava e. En mochalo inya luonge ni onget mar kek. Onget mar kek. Koro idwale ere kako chopo ka. Nitie kaka ilose mochop ka. Nitie kaka ilose mochopo kanyo. Wan kode embe en gi recipe mare. Inyalo mix en icing sugar lilo. To gi gimiluongo ni gelatin. Ti mixe go koro wuok kaka chapat. Owuok kaka chapat. Koro sama idwal to ibro role to yarore kaka chapat. Ema koro wadhi to umo go dangowa. Kato koro iume ka. Onget mar kek. Onget mar kek. Waluonge ni fondant. Kwa dhi ka last born dwa role mondo wuog maber. Kati wacho ni manok mogo, miporo nok mogo. Ma en icing sugar. Binyalo kata kete chai. Inya pore chai. Nya pore chai. Nikech ana powder, en skari moregi to bedo fine kaka powder. Koro en icing sugar. Ochalo mogo mar skari. Nana mogo mar skari. Koro kamana ke obedo irole kamano. Mobed round maber. Eka koro umo godo kegno. Ka onge gimoro ni shape shape to koro ang mabire bang'e. Shape to koro ang mabire bang'e. Ntie jomoko maka ginene chapat. Lwete kende gima lwete wacho. Owada. Golo mana shape moro. Jawinjo moro nyaka ibed ng'ama ler ka jiero gimi loso. Ne, ingeni inya lose shape kata triangle lakini odogo wuoka mamit. Odogo wuoka maber ya. To gine lagi jok ma wacho gania ng'ama wacho ni chapat nyaka bed maround. Chapat en chapat. Chapat. Jo Migori chapat en chapat. Yo shinjo Migori moero chapat. Yeah. Koro wadwa ume, wadwa kava pole. Asante sana. Last born. Koro dwana kava pole. Mondo waume. Nyaka igol skari go, nikech skari kok igolo skari mogo go, kok igologi ok odhi mako maber. Koro wabro kete dire ka. Alafu wabro kete kama. Tiume kama iume kama. Tikete kamano. Alafu iketo mapi. Koro ibro chao gi malo ka. Alafu idio ka Alafu iluore make sure ni odonjo maber. Momakore maber. Mano koro cream chema koro make. Cream chema koro make. Alafu an gimiluongo ni pizza cutter. Ming'ado go piny koro. Last born inyalo miya pizza cutter. Apenji tijni. Tij initimo mana duso kek. Koso nyaka chaka gi baking kocha. Nyaka ki ida bedo chef maber nyaka ng'e gimoro amora. Inyalo ng'e from baking michope decoration duso kek. Koro mato waluongo ni pizza cutter. Mae mwang'ado godo kek. Pizza cutter en ming'ado kode kek. Gima iluongo ni pizza na obedo introduced diere mane pizza chakore. Koro ema iluongo ni pizza cutter. Bro goloma. Osegoloma. Mano tiji oserumo.
Koro wadwa ni mondo koro waduse owuog ma shape maber. Koro una jogedo mandong koro iluongo ne jo mashon kaka mashon tiyo cha koro tiyo gi mano koro ma be inyalo kata mana ka biro wanyalo keto kama gol shape maber mi make sure ni cake ni kare koro ibro gole straight kamano. Seche moko be nyalo umo cake miyud ka cake okethore matin to nitie kinyalo chaki duogo ikava maber gi Kiswahili wacho ni ificho white. Ificho white koro ng'ato ok nyal nene. To dong samo ngidhi chame koso okethre nango okethre ni nitie kaka samoro iume kama tipo ka gina chwoyo cake kamano kik igol kegno te kik igole sama kanyo walore no inyalo samida timo design machielo for example owalore to mai picha ma idwar kech mai mwaloso nende the first step no a layer the cake, the second step wa cover gi ma white kobedo ka maybe at the edge ka nitie kama odhi owuok oko that edge kik iketh kegno kenjo because one could kana another blue color madhi keto e side machielo madhi umo kanyo koro kik ibed ni iketho cake nikech idhi asara mang'eny. Apenji kamano mondo koro ang'eya ni to ng'ato nyama na puonjore loso kek kende koso nyama na puonjore duso kek. Okay, inyalo puonjore duso kek kende but anti advice gaji ni mondo chak gi ng'eyo ng'e kaka kek chal flavors ma kek nikech customer bro chamo obro neno alafu odhi chamo gima nie iye to kimiye gimoko chiek kege moko ntime chalo kuon kitede to en kaka kuon koro client ok nya duogo iri kendo kata bed ni dose maber to ok onya duogo gini tirwake ober ndi lakini iye gima iye wacho opogore koro kilose majaber obed maber nyaka iye koro maendi waloso edge mare mondo edge mare no obed shape moro moriere kaka ni nene picha cha. Haya koro wadhi golo tinde ka kendo paro ni wan kare ndo koro dong maler mzatoa hizo koro wabro golo ma kose golo ma waketo kando alafu waduogo gimiluongo ni turning table cha e wiye ka mondo koro walos edge mare ni koro kapok waloso edge to nyaka ikwong iywe chafu moro amora mantie kuome kanyo koro wadhi diye mondo piny ka be edge maro bet kaka mano bet malo no ka isechopo kanyo koro mano step mar adek koro ma iluongo ni third step step mar adek oserumo koro wadhi e step machielo ma en ma koro wadhi wire kod mo wadhi wire kod mo ma en salad wadwa ni mondo wawiro mondo ang'o timre mondo koro obed maleny yani kata kiluokori to kiwiro mo nitie kaka itare koro kowire kod mo to odhi bedo maleny matin to kik iol mo mang'eny e wiye en na matin tu brush ma bende itiyogo kiketi gi brush mikwanyo ma iwiro go rangi brush mari mar tedo bedo brush mar tedo kende jikon to kanyo ok owuok kanyo chiemo lelo to be nyaka bed brush maler intedo gi bebo puonjo wagi kama ng'eny ng'ama nong'eyo ni brush betie jikon ng'ama nong'eyo choncha dipe irito ugoga wuoch rangi e jikon koro ma chiemo ni beti wiro rangi chiemo nyaka leny dona koro ober gimoro amora mana kaka neno ka nyaka pichni mogilni koro step mar ariyo
wabro kete kando, alafu wabro dwaro last born koro cover nwa board ma white cha. Mondo koro board ma o cover no, wadwa cover gima chalo kama. Mapiny, ralum no. Koro last born obo dhi nyime ka. Need mondo cover board mapiny no. Obo manidi kaka no need machacha. Procedure ena na machacha. Ngama winjo kingat koro marachar cha ema koro oket ne kala. Marachar mano dong no ema last born oketo ne kala. Koro kala ema loke green no. Kala ma green. Wan kod colors mang'eny ayudo green, nyado black, kala moro kata mana gold. Kala midwaro ibro yudo. Okoro sama idwale cha emiketo ne kala midwaro. Lati keta icing sugar matini mondo kiko mak mesa piny. Mana kaka iloso chapat. The same. Koro knowledge ma in godo chapat cha nyalo apply. Emi apply ka. Jolos chapat koro ka bere. At least en gujuzi moro mo nya chako go. Koro board samodhi kamano board nyaka ikete pi matin. Nyaka ikete little water kidogo tu. Ibro kete pi matin kama. Mondo mi obed obvio stick sami dhi wire cha obvio stick kori kete pi matin kidogo matin tu kama Aito koro aketo board no kanyo, then last born cover. Kose cover obo tiyo kod smoother mondo koro maki. The same time obro tiyo kod pizza cutter. Pizza cutter, bro ngade all round. Kako ngade no? Koro bro ngade all round kamano, mowuog ma very neat, alafu wakava Pero kamano last born. Sawa. Koro wabro dhi ngade, wadhi medo ngade kendo mondo wuog ma neat kaka dwarore. Seche ma pizza cutter omako fondant like this, to itemo matek koro iketo fondant e mafuta. Wire mafuta matin mondo sama koro ngade to wuok ka en straight, ogolo mayom. Owuok ka en straight. Don koro ineno koro ngade koro wuok moriere. Aito wayu icing sugar to achako agolo magi. Sasa itieko iwacho ni itieko tiywayo kama itiyeno mondo bed maler. Koro igolo icing sugar ka. Aito kendo chaki dugi tiyo kod ang'owa kod mo salad. Mane igolo cha. Koro e board iketo pi matin mondo make board. Kaito salad iwiye mondo kinene dono ka ndio oparara to kiketo mo to koro kendo leny mana kaka no nyathi be kiluoko nyaka iwir kod mo to kiwe nyathi kan kata mana injael kok iwiro mo chieno kinyal wuotho ramo gika koro nyaka iwir mo koro wadhi nyime koro mana kaka no atimo seche ka bende wachako atimo mana the same kae palette mono timo nyaka waywe palette mabed maler gimora mamira timo nikech ma en chiemo ma dhano chamo ma dhi wadha chakwa gole ka mano step mar 4 koro kigole kar kanyo ibro mana make kama tere kamano ora mikio kethre mana mos koro jael isebedo chef ibro golo na board mapiny no alafu ka board machielo no then iketo kanyo koro kikete nyaka iwe mbele kunyaka iwe space moro matin mibro ndike message koro ikete gi kamoro kae koro kete diere okikete diere okikete center koro kisekete kamano koro oneno ka ntie mbele kanti ka modhi pange e message seche mangi ndiko message kanyo koro nyaka ichaki dogi luwe kendo mondo bed straight e edge mareno mano watieko mano wadhi step machielo makendo last born
ibro chako duogi fondant. Chako duogi fondant. Last one bro need ma wasetieko go. Mano koro wasetieko, koro nyalo kete somewhere. Nyalo keto mao kanyo to golo gi mano. Koro wadhi kamano endo. Koro last one bro chak need kendo to bro need roll, irbo roll mabor alafu waketo e side. Koro wachako gi marachar wadhi maralum sani koro wane rambulu. Wadhi mabulu. Gima mwaketo icing sugar mondo mi kiko stick e mesa. En koro kete marabora cha. Idhi kete mabor koro role ko bedo long kama. En idware koro bedo machalo tol. Bedo machalo tol. Piga mpaka hapa. Ero kamano ina last one. Koro wadhi step machielo ma koro wadhi kete godo malo. Koro kaka idwa kete kanyendo, wan gi yore mang'eny minyalo kete go. Yore nitie mang'eny minyalo kete go. Koro wadhi kuongo wagole mana iye kama mondi kama. Wagolo icing sugar go mondo wuogi. Aito kendo chaki dogi role ochako wuok kamano. Aito mae keto side. Then wabro wire gi mo kendo. Chaki wire salad. To kapok wawire konya gi pizza kata wadwa ni wakuongo ng'ad piny ne bed straight. Moko dhi kete to koro ok ochandwa. Koro wadhi ng'ado kama. Pasa ng'ado kanyo kamano. Maluku koro pod ok ing'adi. Nikech emang ni gol godo shape moro ma dhi kama chacha. Koro en gole kisekete kone. Ibro gole kisekete kanyo. Koro ibo yudo ka wanyalo tiyo gi mak kapore ni ok inyal make maber tinyalo tiyo gi mak ikete. To wabro timo kama. Bo role ka kama. Then obiro kae. Koro ja lange maka nikech imbe sebedo chef. Koro ibo maka. Mai medwa na mak ni. Aito koro obro role kodhi nyime kama. Last one kuja. Mako kanyo, shika hapo. Mako kanyo, koro bodhi kamano. Bodhi adhia kamano. Bodhi adhia kamano. Bodhi adhia kamano. Igone kwan mokorem. Mokorem. Yes. Koro wabro ng'ade last one kata hii kwanza. Bro ng'ado part maneno oko. Okidwa no luore wi machielo. Okonego beno luore wi machielo. Koro wabo wire mo mondi. Yeah. Koro wabro tiyo gi gima iluongo ni pen knife. Mana mar fondant. Ma en pen knife mar fondant. Kalam mar pala koso kalam mar pala. Gidholuo donge? Kalam mar pala. Koso pala ma kalam. Pala mar kalam. Pala ma kalam. Jona gidholuo petek. Koro wadhi kama. Iwacho ni jatedo nyaka bed gi pande moro moro. Pande moro mowuotho go. Ok mar chwoyo ng'ato. To mana mar tich. Koro kwasetimo kamano. Aito koro wawire kama kendo mo. Jona ko wire kendo chako duogo. Koro duo to biro maleny. Ochako pichni maber. Ochako pichni. Koro nang'isi jalni to winjo mara wan loso ma. Kwa dogolo design mar
blue ni e gima wadwa golo kanyo. Koro wahero ga tiyo gi picha mondo ine gima timore e picha exact gima idwa timo nyaka ineno chal nade. Koro abro chako kama. Abro chako kama. Makore mandalo wani luongo ni art and craft. Art and craft, yeah. Iyude jae. Emani art and tinde onge, tinde doke ni CBC. CBC ka ben ena tie. CBC ka. Koro ma CBC by the way. Ma CBC ma nyithindo timo. Emani koro ma CBC man malo. Molony. Moselony koro. Toni kori gole mondo ogol lunga ni wave. Ochala paka moro. Ochala paka moro mar nam cha. Ludo be bedo mayom mondo kik ong'ad kek moro maiye cha marachar. Kita kera ni kete ka nyaki bed ni pimo ni maiye cha be koti mara nade. Ok ong'adore. Koro king'iyo ma tibo yudo ka koro osechako donjo e design mano wawacho cha. King'iyo picha no obiro. Nikech yudo ka customer wacho ni adwaro gima exact kaka ore picha. Koro nyaka ibed kod that picha kanyo kitimo gima customer dwaro. Koro neno ka step machielo no wasetieko that step. Koro adhi step machielo. Step machielo madhi timo en mana mar keto cartoon go koso. Aketo tiende guogi gi. Neno magi cartoon to gin cartoon ma iluongo ni Paw Patrol. Koro tie Paw Patrol gi legs magego wadwa ni mondo koro waketi mokuongo. Paw Patrol legs. Koro iyudo ka ne waseng'ado gi. To pod yawinjo mara nyalo ng'isi kaka ing'ado gi. Yellow fondant. Nyalo kon kod fondant. Fondant inyalo ng'iewo. One called orange fondant, one called blue fondant, one called white fondant. But one Ekek City waloso colors gote. But inyalo ng'iewe duka machielo kikia mix color. Kidwaro decoration. Koro inyalo ng'iewe duka machielo. Koro abro ng'isi jonjo maro mana kaka wanyalo loso gi. Ibro ng'awo kae matin. Tini de kamano. Aito duogo irole kama. Aito wan gi gimiluongo ni polka dot color. Polka dot cutter. Ko en kata moro maround machalo kama. Tiduogi ng'ade kama. Kiseng'ade ituchego. Aito inyalo dhire gi gimoro kama to wuok oko. Kik item tiyo gi dhogi ni puliza. Mal nyalo miyo customer bedo kod tuo. Kanin kod tuo mar TB, it is easier mondo yud gino. Koro kik itim gima chalo kamano. Koro kitieko mano tiduogi chaki ng'ado kae. Ingweso bathe matin. Yudo kosebedo kamano. Aito wan kod small cutter matindo man wang'ado godo ma gima chalo kama. Ma polka dot cutter matin chalo kama. Koro ibiro ting'ado godo matindo gi kamano. Kiseng'ado go matindo go, ting'iyo gimoro amora minyalo golego, chaki golego kamano. Kendo chaki ng'ado matindo. Ichaki dogi golego kamano. Kamano ibro gole kamano ma ineni owuok ni adek kaka eni picha kane. Kaka eni picha ka. Koro kwaseng'ado gi dek yudo ka nwaseng'ado gi ready gintie ready ka wadwa pango gi e cake kanyo koro. But watima gi the same polka dot cutter. Tanyisi mana kaka onong'ado makata mang'ado gi ma adwa na chak tiyo godo mondo ne kaka watimo. Ko ibiro yudo ko wachako gi maratong ni ka. Lafu aketo maka. Kendo chako dugo. Kiedo koko moko maber inyalo keto kata mana pi, kata inyalo keto mo. Seketo mo iketo mano ka. Do iketo mae ka. Lafu do iketo mae ka. Kwa loso gima chalo kati e guogi. Koro picha poni swani kicha kwa dhinye ko wan kod makwar be. Makwar ni koro wabro kete e wiye malo ka
bro kete wi malo ka twakete ka bathe ka be wan kod makwar moro madhi betie side neno koro makwar no wabo chakwa keto moro ka kendo kanyo chakwa keto ka wachakwa keto ka kamano koro seketo tielo go seketo tielo go koro kisekete kamano koro wadwa keto ka nitiere gimondi kaka Paw Patrol kaka ondike ni nitiere gimiluongo ni rice paper ma inyalo chame en gidongere luonge ni edible image en picha minyalo cham koro picha mag edible go sama bedo printed ochalo kama to wang'ade maber gi pen knife wang'ade maber mogol shape mare no alafu ibro golo shape no kanyo kisegolo shape no ema koro wabiro to waketo ka koro kae makoro kidwaro picha mar nyathi picha mar nyathi inyalo keto ioro ni picha to dhi to ulose kamano tukete koro nikech bende ber kikete mondo mok maber wabiro tiyo gi fondant mana kaka no roll machacha no roll emo bedo flat mano moko cha mabende last bono serol nwaka wabiro wiro mo chakimie fondant wiremo mondo bed gi miluongo ni 3D gikso koro kanyo kang'eni to doluo donje nade obed at ma ng'ato ka neno to none adier en gima chalo kamano adier koro wadhi kete kama wabiro ng'ade oko kamano pat mare no wagolo oko kama kosekete kamano koro wabiro jalangi mak nago kamatin kamano kiko wingi alafu achakwa wiremo wachakwa kete kae biro to kete ka kanyo kwasekete kanyo aito wan kod moko mabe king'iyo pichani katun moko nitie mabendo chunka king'iyo kanyo king'iyo ka to iyudo ka nitiere katun mochunka ma Paw Patrol aito nitie katun moko mochunka to nitie moko mantiere e bathe koro jel ang ni makna kamano mo jawinjo maro nene wabiro keto katun mantie bathe mak picha ni mak picha no mo jawinjo maro nene ko sasa miloso kakwa puonjore ni tineno gik mwatimogo mantiere side go nyako ni to gi guogno akani wacho ni guok rach lakini kano acha nikech gimo koro no pichni gi no aseng'ado gi magi onge gima nitie tokgi magwa keta kamano endo direct koro wabiro na wiro mo matin mondo maki koro wabiro kete ka kaka ma king'iyo picha ni ane side makoni wabiro kete kae paneno kako bet to machielo ni king'iyo picha no ane side makoni wabiro kete ka yono kana na picha koro kete ka to wuok kamano aito naneno yiende moko ka yiende gi bende waseloso gi yiende gin gik minyalo loso kaka nalos yien ni wanyalo loso gi na giminyalo loso ka maber to wuok mana kaka idware no nyalo loso yien machalo kamano to wuok mani koch koro sa to no waloso moko bed ready but wanyalo set together alafu yien go timre nade wuok kaka dwarore no king'iyo yiende go iduog ing'iyo gima ino ka koro gichal koro yiende go wadugo keto ma yien ni ka yien moro wadugo keto ka yien moro kincha kiluwore gi bedo keto bathe ka inyata kidu keto moro bende bathe kar ka aito ma bedo keto toke ka koro king'iye wachigni mana tieke wadhi mana kode gi step by step ina ko chalno koro machielo jael jomalogi
nitie picha mana kaka kobedo printed angi mak na ma mondo mi jawinjo marone kaka wadhi kode. Gin pichni mobedo printed to wang'ado gi kinyalo cham gi. Aparo ni ineno kaka ok gin nach ahero gacho ni gichalo kaka sawo ma ji chamo kata jo Catholic chamo ka. To magi to kendo chako dugo med chemical sana mondo mi obed kaka karatas. To nitie moko ma be nyalo ng'iewo ma oinena pepa ma ok nyal chame. Koro nacho na ting'o jowinjo ariyo kaka ma ok nyal chamo. Mano otas. Ma otas. To ma tinyalo chamo. En gima edible. Ng'ato poge nade? Ibro poge ni anan machiegni kora neno. Ineno to ng'at ma mabor ibo kidhi penjo tipacho wacho niya adwaro edible pepper. To kiwacho ni pepper tu kama tibro mia ma. To ma to kinyal chamo. To kiloso ne customer be nyaka inform customer ni peppers mamalogo gin edible kata ok gin edible. Koro kaka sani wabro tiyo gi mag edible. Mama tokeni ma chocolate. En chocolate man wamel to waketo koro wamake godo to waketo gi yien miluongo ni skewers. Koro wabro dhi nyime gi picha go kaka nitie. Mokwongo waneno kaka nitie ngas moro mar tawa mae. Koro tawa ne wabro keto ka. To bro chung' e diere kaka ma. Kamano. Aeto dogi machielo ni bwacha kod wakete gi kae. Kete kamano. Aeto machielo wan kode buk ma jaber mabe kendo ne gite ni. En kamoro ka. Aeto koro wan kode boy ni. Jamano en onego beno chung' chien kamoro ka. Jamano beni chung' chien kamoro kanyo. Ato wan kod jaogudu ni jagrino. Jagrini. Jagrini ni embe koro biro jagrino asiketo. Makmani wan kod jagrino osedhi. Wan kod japolis ni. Japolis be koro biro to keto kamoro kae. Aeto ne wan kod number 3. Nikech picha no kineno wan gi number 3 kanyo. Ko number 3 no be nyaka wadugo kete kamoro kae. Bath jaogudu no. Alafu tawa chani kanyo. Aeto koro machielo ni en odugo bedo kamoro kae. Bedo tung kanyo. Aparo ni be wadhi mana kwa tieko gi. Koro magi to modong gi magi ok gin edible mano dong kanyo go. Eno ka kegno koro ko biro to en gima almost similar gima makmana ni okinyal loso gima exact kaka ng'at machielo no loso. To inyalo loso ja original. Inyalo loso something similar gima chiegni gi machalo kamano. Gima temo wacho ni okinyal kaka ni pimo keg nyaka ka okinyal pimo the same gima chachande. Kaka ng'ado wave ni to gi kaka mabe no ng'ado opogore. Koro wadhi nyime gimodong ka jawinjo mara en ndike. Kiswahili luongo ni ujumbe. Koro wado keto ujumbe kanyo. Happy birthday. Apa ni kawuono en chieng' Ramogi. Koro wacho ni happy birthday Ramogi. Wanyalo ndiko kamano. Koro wabro kawo kidwa ndike to wan kod fondant. Mana kaka no roll cha. An gi jalweta kama be omiyo wadhi mapiyo piyo. Nasinyiso ni kwa roll kama tiwiro ang'owa iwiro mafuta. Kisiro mafuta kamano. Aito wan gi gimiluongo ni kata, message kata. Kidhi duke biro yude message kata. Koro tinde be inyalo ndike gi lweti either inyalo ndike kama. Ko ibiro kwa chako gi happy birthday. Koro wabiro chako gi P. Wabiro ng'e kuma P nitie, wayudo ni P nika. Opange mayot ma it is easier mondo mitimri nade iyude. Koro ibiro ng'ade kama. Bo diye piny kama. Kise diye piny kama no tiduogo diye kama. Tigole. Kise gole tikete kamoro ka. Koro mano P. Alafu P ariyo. Koro ibiro ng'ado P ariyo tidiyo. Ema achako gi P onego bena chako gi H. Koro P ariyo ing'ado kamano. Koro wadhi kuom H. Ichako iduoko ma kama nitie ni ibiro timanyo H kuma H nitie. Koro ibiro ng'ado kama ibiro tiko H. Aito idiyo ma tigolo H. King'eyo kaka golo H mane kaka H wuok. Koro ibiro ng'ado gi kamano te alafu iduogo indiko A. This is A. Koro A ni bende
Temo golo kan tie moko mano moko tigolo iye kanyo kaka fondant go. Aito idong ingado tigolo Koro kisetimo kamano, koyudo ka kingado gi te magiwuok kaka mana sangado gi janjo mara te mata bangi sika kinyalo ngado, ido kwa sangado gi te gibiro wuok ni happy birthday. Ko da pango happy birthday no ka Hang ni makna go kamano. Korwa en ose wirne mo ose wirne mo kaka no wire kacha korwa ngada moriere bro pange mana kaka ma bro pange kama korwa wundo ni kawona en chieng nyuol mar Ramogi happy birthday. Koro nikech bodo bedo carved gig be nyaka ipang in carved form. Odhiromo. Odhiromo. Neno kwa sechopo kanyo en happy birthday. Ko waket Ramogi. To kaporo ni pange bido kokorom to podi chaki create space minani otimre nade? Isudo nikech pok gimoko. Pok gimoko. Ramogi. Koro ibro sudogi. Mondo girom maber kaka dwarore. Kwenya biro tiketo Teknegi TV. Teknegi TV bathe kanyo. Gima chalo kamano. Ko iduogo iketo negi TV somewhere here. Iloso ne nyaka dot. Dot ma TV. Dot ma TV. Ko iduogo ikete kamano. Ko iduogo ka ondikore maber ni happy birthday Ramogi TV. Koro kamane kaka en. Koro kamane kaka en. Koro ni kamano king'iye picha, jawenjo mara king'iye picha. Koro ndiko mandishi man piny ka gima koro pogore. But en gimoro achiel. Ka customer dware characters magma iyudo ni the same. E wiye kanyo. Koro mano happy birthday Ramogi TV Paw Patrol cake, but the inside en red velvet cake. Inyalo so flavors duto te midwaro. Maendi koro e gikone cake ma waduso en cake ma Paw Patrol kine giko mare obedo special dedication ne Ramogi TV ineno kako duse majaber kabisa kendo koro wasetieke odong mana koro watinge waterne joneno magu donge joneno magu mondo Ramogi bo bilie cake mar Paw Patrol donge Ramogi tete man dala man Ramogi kun Ramogi gin marge joko nagi wan wataya kamano ero kamana ahinya Manpower wachini mogika watieko kaka jinya yudi anamora inya nyiko Ramogi an kidwa yuda igoche kambi kacha direct boido inyalo go 0709 729 000 kata gi doluocho ni 070 9 729 000 Koro kigo namba go 0709 729 000 tibro yude penya chef Manpower ni kanya kata chef Patrick ni kure ibo yuda kar kanyo to ki penjo kek to loso sa kek maber kamano kaka dware kaka ngato dwaro wacho ni bede kidwaro gi picha mar nyathini gimoro amora midwaro mondo chopi ilose kamano non kod last born bende ka en bende kijana ma bende asepuonjo en wuode Muranga kocha to koro en bende oseng'e loso makata Ramogi saizi kama hii iko sawa asante inongeni ka Clement Ayub to ngeni last born eruru kama na hinya udito te kendo bende mara
sikrwako Ramogi sani koro uselosonwa cakes dwarore kamano nyasi mora Ramogi ero omiyo gimomiyowa wakwero kamano maduong' wabende dong wang'wa wege kanyero arwaki mondo ibende yude pisa achiel mar kek mar Ramogi niendi nyaka chenro machielo mar tedo gi chiemo nyinga Jailieta.